E mago mag tuke Nyakwar Mgajwang' points 8 opogo joloch season mokalo e tuke adhula lig maduong' ma pacho kae. Kenya Police FC gi klab mar Gor Mahia momako thuolo mokwongo e chung' mar klepe. Jobunde ma Police norem duoko points piny e kindgi gi Kogalo tok wuok amodhi gol 1-1 gi Nairobi United e tukgi mokwongo ma kawuono. Ovela Ochieng' noketo Naibos nyime gol 1 e dakika mar 69 kapok Police loyo gol gi e dakika mar 83 kokalo kuom jatugo Kotima Ives. Posta Rangers biro rakore gi jobengi ma KCB odiochieng' ma kiny. Siku mbaya kwake kazini, tofauti na kile kitu ambacho alitaka kukifanya au alichokitarajia. Moshi wa kijani sasa unawaka. Barakabade Dage, Edward Omondi Otieno, Eric Zakayo Ngava, Simiyu anaipata Edward Ondimo kwake Kotiama! Eve Kotiama anarudisha mchezoni mafanda Kenya. Combination nzuri kati yake na Edward Omondi Otieno. Pasi iliyopikwa dandora inamalizia Ouagadougou huko ndani ya Burkina Faso.